Aneno niya, FKF ne wan gi blanda matin when it came to ticketing. Nikech, kaka sani urupo bed ni, ka tickets urupo bed ni wanyiewo gi online. It means ni kila ng'ato ok nyal access tickets. Nikech ka stadium tingo ji 48,000. Matine ni wa Kenya wang'eny sani joma dwa dhi e pap. Nikech magi motimore mapok otimore ga e Kenya. Koro nitie joma dwa biro neno mana ni to stadium ni ochal nadi. To jotugo moa oko gi chalo nadi. Koro yudo ka abe anoko kacha neno ni mae ni e opportunity mar kwalo, mar loso pesa. Anyiewo tickets mang'eny, tang'eyo ni nitie jo Kenya mong'e ni kok ginyiepo online to gidhi yudo tickets e stadium. Joka kobiro donga auso nigi tickets. Koro yudo kaka uso ne jogi tickets, jogi of land. Wang'eny e pap kacha, wang'eny e gate. To gate mabe wayawo they are minimal. Aparo ni police concentrate e gate ma side ma TRM ni yudo ka police ni kono. Ji mang'eny donjo gi koni. Other gates yudo ka ok oyaw. Koro yudo ka ji kobiro koni to gi overwhelm the policeman kacha. Koro yudo ka donjo kanyo bedo ni nigi shida matin. Koro anaparo ni gimoro po watim ni waket mo screens mondo jomok nyal access stadiums oyud kaka nyalo neno mpira ka dhi nyime kok gidonje pap. Inyalo ket moro oko ma stadium kanyo. Nyawinjo ni gidwa keto moro Kariobangi, gidwa medo moro TRM kanyo. Mano would be a good idea mondo wa manage fans mok nyal access the pitch. Kaka no bende kama warange nikech